e bombegi, piny owacho mag counties mawuok e gwengegi, kaachiel kod jopiny bende mawuok e alwora mag counties gi. Joluo ne wacho ni chako chon nolodhi ajuoga. Mae gima onego ji modak e alwora ma pi nitie, Lake Victoria to gi aoche, chak chon kapok gichopo kama Nairobi Rivers otimo ochope. Nikech aora ok lilre kende, dhano ema timo nade? Ema liel. Makata mana Lake Victoria kanyo nitiere kata mana industries ma olo sume ang'o e pi. Koro nego wachaka chon kaka counties ni ma alwora wa wang'i ma joma timo timbegi wawuogo mondo giwe, to ko ginyalo weyo to koro government okawo okang' madwarore mondo giwe olo sum ne jopiny. Kik wariti, wachak pidho yien e tie aochewa. Tie aochewa bende nitie ma yom. Koro wanyalo kawo okang' mar loso gi gibed motegno, kech mano be shida ma samoro wabedo gi yom koro gimukore. Gisianyore. Mano en program kata Nairobi ka wan go. Yes. To koro thuchewa ginyalo chako chon, kik girit mondo wachop kama wantie ni. To thuchewa bende onego ng'e ni yiende mwapidhe tie aora, wan bende pesa mwadwaro, donge wanyalo donje ohala mar carbon ma ji timo green credit. So bed Nairobi ka wang'e the acreage mantie, to dalawa be wanyalo timo mano tie aorewa, to jowa bende yudo ohala matin ma ginyalo timo. Gibero alwora gi, to pesa be gitimo bende giyudo. So en mana ni onego wachak awareness chon kapok waketho aochewa mondo chopo kama koro wachalo ma wantie sani ni. Wachak chon nolodhi ajuoga. Mane momiyo wan kodi ka daktari, kini wacho ni utudru kodwa wan be jofwambo, to mane momiyo luongi ka mondo wachak go mbaka chon kapod weche ok odhi maber marach ahinya. Gin kit yien mage ma samoro usefwenyo ni nyalo konyo e geng'o senyruok mag aore mondo kik gibed ni gibedo kaka kuonde molutore ahinya, kata bende kik gibed malach ahinya manyalo donjo machiegni kod puothe gik machalo kamago kendo giywero ka gidhi. Dipo ni nitiere nonro moro mosetimo manyiso ni kaka gwenge ma Nairobi ka to kit yien ma kama nyalo konyo. Nitiere kit yien moko ma bende samoro iwacho ni tuoyo pi, ywayo pi mang'eny kendo nyalo miyo aora ok bed maber. Koro mage minyalo wacho ni ber kata minyalo ng'ade rieko ne jopiny. Koro kaka ranyisi ni wan watiyo gi migepe te mag sirkal to gi NGOs to gi communities. Kit yien mipidho wawe mano ne agency marwa miluongo ni Kenya KFS, Kenya Forest Services. Yes. Nikech area ka area opogore, biro dwaro kido motimo nade mopogore. Jomoko be nyalo nyisi ni dhi ket fruit seedlings e tie aora, to ka oro timo sum kaka marwa ni, to fruit ge ma dwa modho sum. Koro area ka area biro bedo guided gimonego gitim nade, gimonego gipidhi, to kanyo momiyo wamiyo telo no wamiyo KFS mondo tim gine group one. Jamani. Chieng' moro naneno ka tiponi moro nomaki kiwuotho apani ng'ado aora moro